milimo ya usiepayu, ile milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe wani gima wani mwandu ile mamidu. Ni Janeno Malulu TV. Chunya Ogo Nyasaye erokamano moriti turita ba waneno higa manyien mar 2021. Nitie jo mang'eny manogombo mondo mi ochop odiochieng' ma kawuono, to nitie jo mang'eny manopango ni kachopo higa to anatim ma gima. To kata kamano ne gipango kendgi ka Nyasaye to ne onge e mipango. Apoya nono jomoko nyodong' e ndara kadhi mondo sherekea Christmas kuonde mopogore opogore. To in Nyasaye nyotimo ni ng'wono biyudori higa manyien ni. Jowadwa long'o ka wagoni Nyasaye erokamano. Ruoth ora mondo mi awuo kodi kuom wach mose orago okinyi masani. Aparo ni ma e samuanwa mokwongo e higani mar 2021. Janeno Malulu TV, mae sama wadwa keto misingi, kendo mae sa mwadwa kwayo Nyasaye gik mwadwaro mondo Jehova otime higani. Ajanyisiga ji ni pile ka pile ka higa chakore to ng'ato nego bedi kod program mare. Wasom ndiko kapok awuoyo kodi, som koda Jeremia. En ndiko matin to wabiro wuoyo to bang'e wabiro lamo kod Nyasaye. Som koda Jeremia 29 matindo 10 mawacho niya: Ruoth Nyasaye wacho niya, ka higni piero abiriyo mag loch Babulon oserumo, to anaparu mi aduogu e pinyu ka kachopogo singruok mane atimonu. An awuon ema ng'eyo gima achanonu. En gima ber to ok gima rach, kendo abiro kelonu gik mabeyo duto mugeno. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Janeno Malulu TV, walam kod Nyasaye wuonwa kendo Nyasachwa. Jehova ne thuolo maber michak imiyowa waneno higa mar 2021. Loch mi odiochieng' mokwongo mawuoyo kod jogi e studio Malulu ka e higani. Jehova nitie chuo kod mon moseketo mipango gik ma gidwa mondo gitim e higani. Ruoth an gi malo Nyasaye kechgi. Jehova mipango duto wasekawo waketo e lweti. Iwacho ni gimoro amora mwadwa timo Nyasaye waketo e lweti mondo miyo maber. Jehova janeno mosebet manena ni akdwa kawo mipango ne mondo mi aketo e lweti. Ruoth Jehova ibed jaka kore, one loch kod nyalo. Alamo ka geno ni dwa timo to mane happy ngiso kudwa. Amen. Janeno Malulu TV, pok awilo nyinga. An Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugenya, Ugunja e gweng' miluongo ni Awuoto, but Middle Primary School. Kanye monyuola awuod Mama Mary Awino gi jaduong' Peter Oganyo. Owara ahero Yesu Kristo, alemi kanisa mar Holy Home Church of Christ, motelni kod wuora Apostle Peter Chienga kaachiel kod Bishop Leonard Odongo. An e branch wa Madandora, Joy Villa Stage, Phase 5. Kichopo Joy Villa Stage kanyo, kanisa wan machiegni kanyo, gochina. Atimo mos ahinya Janeno Malulu TV. Pod ana jatich Nyasaye. Awinjo ka jomoko wacho ni pok aloko nyinga. Ana jatich Nyasaye. Gima duong' ni wan jotich Nyasaye. Apako Yesu Simba. Ka Nyasaye obedo jaka korwa, to pod wan jotich Nyasaye. Ka kamano, Janeno Malulu TV, mondo wawuo kuom wach ma Nyasaye osetimonwa ng'wono kod sani. Awacho ni wach madhi wuoye ni Jeremia 29 matindo 10. Ruoth Nyasaye wacho niya, ka kinde mag loch Babulon oserumo,
bang' higni 70 manasingo, to anagolu e lwet wasigu mondo mi ateru e pinyu. Apako Rabio sana ja Nazareth. Macho ni ka piny ruodh Babulon, nikech nitiere piny ruodh Babulon osetami dhako mondo mi gik mabeyo mane chunyi dwaro mondo mi gowie. To Jehova wacho niya, ka higni 70 mar loch Babulon oserumo. Janeno mwallo TV, adwa koni ni higa mawachako ni, wadwa ni mondo Ruoth Nyasaye otiek loch mar ruodh Babulon. E higa mawachako ni, adwa ni mondo Ruoth Nyasaye oketho teko mar piny Babulon. Nikech ruodhi Babulon osiemono chuo kod mon goyo atua. Kendo piny ruodh Babulon en manosingi kod Ruoth Nyasaye. To ng'ato nyalo keto giko mar wach. E higa ni janeno Malulu TV, ajang'is ga ji pile kanisa ni ka higa chakore to bedane kod program. To wach ni Nyasaye ni Jehova magima egwadwa no mitimna. Koro dichuo kitane program mido Nyasaye otimnie higani. Nikech Jehova wacho ni higa modwa kethe loch mar ruodhi Babulon mayoti. Nikech ruodhi Babulon nyoseti osiepna. Kendo nyoseketi kama deny manyo kinyal go kang kati iweche magi makata gibedo hala to Babulon nyoseti nikech higni 70 manoket ne pokorumo. To higa ni Jehova wacho niya, odwa ketho teko mar ruodh piny Babulon. Kendo loch mar Babulon ibiro kethi nikech higa mochako ni mai higa wadwa mondo bed higa mar 70 mar loch mar Babulon nyaka rum e ngima dhako kata dichuo. Odwa kana piny ruodh Babulon nyotami nyombo. Sani higni misegwaro e misumba ji koro oseng'ado kaoni na koro to kalo ka ok nyalre. Nikech chiegni 70 mar loch Babulon manondiki nyobo koro mendala ukanyo. Kendo loch mar Babulon nogo kambi magana nyiri nyonyuol mabeyo kendo ka giwuotho to gindisore kendo ka girwako nanga to romogi to loch mar kendo to pod notamre di dala. Samoro jaduong' manyonyuolo nyiri mabeyo en gima nyalo time koro gweng' en budho oche mag jodongo wetene to en mare to onge chieng' ma jino bedie bugo mbaka nikech loch mar Babulon ne pok okethi. Ok ang'eyo ni lojno oseti kuom higni marom nade. Ok ang'eyo ni lojno osema ikwe kuom daladi. Kata ni dhako malong'o manyo kendi to loch mar Babulon to nyotamore ni nyathi to onge die dalano. Sani nyesechwado higni mogwaro. To kawuono higa manyo watieko mar 2020 mane higa manyadwa nobed mogik mar loch Babulon e ngima ng'ato. Apako sana ja Nazareth. Higa mar 2013 kana achako tawacho ni Jehova adwaro miket loch mar piny ruodh Babulon e ngimano. To kana achako tarik achiel tawacho ni Jehova adwaro neno loch kod nyalo. Loch mar Babulon osetiya. Osemona yudo gik mabeyo ma dhano yudo. Loch Babulon nyalo bedo kata mar twe dala. En dala ma joja dak osiptal kod midekre. Onge gima ber minyalo redi dala no nikech loch mar Babulon pod tiyo. To kata ber mana loch mar Babulon nyalo bedo mar twe dala. En dala ma ji ong'eyo. Manduru kopono gore to ji ok penji. Hewi yake mano to kang'ani to dobed ng'a. En loch mar Babulon tiyo. Higa ni kawachako janeno Malulu TV in mawuoyo kodi higa ni kawachako tadwaro mondo waketh loch mar ruodhi Babulon sani.
Owacho ni setiya moromo. To koro Ruoth Nyasaye osebiro mondo mi ogonya. Kata kendo dhako nyako dichwe midwaro. Maloch mar Babulon osetiyo koda ming'a. Takone ni kawuono wadwa ketho teko mar loch mar Babulon sani. Jehova wacho ni ka higni 70 mar loch Babulon oserumo, to en oduoko e pinywa. Sana to ber manadi. Ja paradiso ke ujauri to ber manadi. Owacho ni kelonu oserumo. Donge dhako nyalo ketho sani. Kuna pana loch Babulon osetiya moromo. Nonyuola kane dhako mane kod chia. Kendo sama nadongo to ji neno ka ng'ama malong'o. To loch mar Babulon nonyuolago. Ing'eyo nyathiwa wakoni niya. Ng'ato nyalo ketho teko mar loch mar Babulon. To Jehova wacho niya. Kema adwa mondo mi akelni. Kada 11 wacho niya. An awuon ema ng'eyo gik machanonu. Ok gin gik mabeyo. En gima ber ma Ruoth Nyasaye ochanonwa. To ok gin gik maricho. Kendo abiro kelonu gik mabeyo duto mugeno. Mega ma Ruoth Nyasaye nyaka kenwa gik mabeyo. Dhako mehiga magana kanyi sedak higni 10, higni 8 ka dhok moko dhi dalaw, to mehiga manyaka dhok wuoth badonji. Dichuo kata ka mehiga maji dak kwayo nindo kidok dala, to mehiga manyaka urumie. Iwinjo dhako kata kose yanyi nini lora dala, bose pangni mizigo. Takone ni mahiga mawacho no nyaka rum, nying ma lor nyaka rum kawuono. Ng'ato nyalo rame nyim Nyasaye. To wacho ni Jehova kachako higa 2021. Adwa mondo mi ketho teko mar loch mar Babulon. Lojni osetiya moromo. Lojni osemiya aonge nying. Lojni osemiyo funda mizigo. Lojni osemiyo dhako weya. Lojni osemiyo dichuo ringo wena ot. Nikech samoro kanyuol. Kata samoro tuo mag leng' manie dala. Nyomiyo wasigu nyoweya. Tapako sana Simba ja Nazareth. Jal manyalo ketho loch Babulon apoya. Kada kugeno kuom Yesu Simba. Yesu noendo. Ema noketho teko mar loch mar Babulon. Kuom dhako mane iluongo ni Ana. Mane wasigu mar loro dak e dende. Umato ni nyake ma penina nosiko kayanye. To chieng' manogi ke pinyu Shilo. Ana no ramo ni teko mar loch mar Babulon nyaka kethi. Ana kalwa ka Nyasaye notimo ng'wono. Samuel noting'i pako Yesu Simba. Yesu to ber manade. Ka ng'ato wacho niya. Loch mar Babulon osetiya gaming'a. Loch mar Babulon osemiya onge kwe. Pinyruodhi mar Babulon osenjawa. Adira kata teko ok nyalo dhi. Nikech jo Babulon pod okwano higni 70. Kata kendo dichuo ka nyalo dak go. Nikech jo Babulon pod okwano higni 70. Kawuono adwa ni Ruoth Nyasaye ogola e piny mar Babulon. Nikech gisetiya moromo. Kura penji dhako mitiko minenani. Ere kama Babulon tigo? En loch mar otada. En loch maonge wuoyo. En loch ma giti kaka gidwaro. Ini chalo jajela. Ing'en jajela ok wuo. Jal manie jela no kuwo. Kako ng'ise kako timo. Mana loch medaki nyathiwa. En jala mar Babulon.
kawuono nyako nyalo ketho. Owacho ni kata gisemako ngimana, kata giserana, kata gisedagi tija, kata Babulon odagi, ok anyalo dak kod chuora kaka mon moko dak. Kawuono adwa dagi higa ni Nyasaye, ka gik mabeyo isingo, to an adwaro chuora mondo oduoge oda. Ere dhako ma wuoyo chunye wuoyo kamano? Owadwa Jehova kisingo gik mabeyo higa ni, to an adwaro ni miya nyathi ating'e bambna. Jehova kisingo gik mabeyo higa ni, to adwaro ni chuora odhi dalawa mondo miyange duong' mar Nyasaye, mondo miyange ni isegola e jela mar Babulon, mondo miyange niya isegola e jela mar wasigu. Jo Babulon nyathung'a Nyasaye. Ere ng'ama chunye wuoyo? Kata piny osewiye wadwa, nikech Babulon nyotamore. Somo to ni somo wadwa, kata ki degree certificate to ingo, timo diploma, ng'ama nyodhi university morwak ni kondo, picha nitiere koron ka joro joto neno. Ere gima faida ma picha kelo? Babulon odagi higni 70 mag tuech mar tich madalano pok norumo. Kawuono ng'ato nyalo ketho. Wach ni jo Babulon nowuoyo, kata ne giwacho ni ok nyalore. Pako sana simba. Yesu manyalo winjo weche apoya, Yesu manyalo duoko geno kama geno ni onge. Kata ji nosewuoyo kamikalo to ji wuoyo go mbaka, gocho ni chomo kalo chama chen, nikech piny Babulon, ruodhi Babulon pod odagi. Odwak dagi kalo tionge nying nyamera. Nitiere sana ja paradiso ke ujaudi Mesia. Bro luongo simba no kaso chopo. Luongo Yesu kidi mane jogero dagi. Umacho ni no wite, jogero non manyo kore botamore. Ne giwite. To gima ne ging'enia, je kidi magi wite ne manyalo siro korot. Apako rabio sana. Iwinjo dhako. Geno kuom Yesu kawuono. Kono sana ng'eyo higni mane jo Babulon oketo 70. Yesu nyalo rumo kawuono. Kata piny odak piny owuoyo. Chiemo na chiel higni mag muofu mane ruoth bedo oketo ni Bartimeyo Bartimeyo norumo apoya. Chiemo no ka Bartimeyo owinje. Muma wacho ne konene, no winjo mana umbe. To sama no winjo umbe nendo, to kok matek. To sama no kok, to ganda mane konyore kodogu muofu ma Bartimeyo, no kone no Bartimeyo go koko. To gima norome apeko Yesu yawa gimoro koromo ng'ato. Dhako gimoro koromi, inyalo chote kom kawe mastima. Wach na ol gi ruodhi mar Babulon, jali osetia moromo. Kawuono abiro jok kode. Pako Yesu simba. Be winjo kinyalo jok kod ruodhi mar Babulon? Inyalo jok kode. Pinyno inyalo jok go nyathiwa. Inyalo jok. Ere ng'ama winjo kojok? Owacho ni piny ruodhi Babulon osetia. Adera kata katiyo pesa kanyalo neno. Nyokelo piny mar tuo. Nyokelo ruodhi tuo. Bonyo dakie dala. Nyochamo pesa. Yawoi nyotiyo. Nyochul jadongo kata ndege. Idhi manyi wa ngima India. Piny ruodhi Babulon owacho. Ngima idhi manyi India. Piny Babulon owacho. Ngima idhi manyi gi ndege. Piny ruodhi Babulon chamo pesa dala. Kata gima nyalo neno. Nyose bedo maonge. Tene dala ma ji neno. Munego gima obedie. To ruodhi Babulon pod odagi. Pako Yesu. Be winjo kinyalo jok kod piny ruodhi Babulon kawuono? Nawacho ni Bartimeyo nojok kode. Owacho ni piny muofu osejoga kawuono. Adwa manyo Yesu simba. Adwa manyo ja Nazareth.
Mumacho nokok matek. Kano winjo kesu kalo. Gana kano ekone. Oi winjo Bartimayo. In Yesu kielo rado kodi. Beko komigono. Higo kayem nono. To penyo ruodh Babulon mar muofu. Noromo Bartimayo. Muma wacho niya. Nokok matek. Kocha ruodh Jehova. Kecha. Nikech gino rome. Ok mano pokoro me pere nyiere. Mano pokoro nyalo beti komitarori. Mano pokoro mi. Podi nyalo goye mbaka gi mon. Moromo ng'ato. Kana sama lor norome. Ayanyi norome. Manyieke mapenina. Ne yanyi norome. Mumaton chieng' mane gidhi Shilo. To ng'enia. Ana ne dhiga higa ka higa. Higa ka higa no dhiga Shilo. To chieng' ma wachni norome. Mumaton no dhi kopogore. Noywak e piny Shilo. Majaode. Eli majaode ne okone ni adhako majakong'oni. Isemer mondo mi kud wiya. Ana nokono kabilo. Ayanye moroma. Noywak ang'o ma piny okethore. Nikech ruodh mar Babulon mar lur. Nodak kuom Ana. Apako Yesu. Ere kama ruodh Babulon odak dalau kanyo. Makane omako makata otem. Nyosetewe kod rieko mar somo. Pok noketho ruodh Babulon eno. Podi. Eka tiyo dong kogorere dala. Kato bed mar ndulme. Nyosetemo boya nyaka romega nyuke. Mondo miyo keth teko mar ruodh Babulon mar ndul. Onge okoka kethe. Yesu wacho ne apango gik mabeyo. Kata ndala ma ruodh Babulon noseketho. Samoro nosedongo gunda. Ruodh Babulon noendo. Nonego ji e dala. Ruodh Babulon noendo. Nyolal gi yawuoyi kapango. Eno dala nyosedo odongi bathe. Nikech mano e mor mar ruodh Babulon. Apako Yesu simba. To kane chuo kata dhako ramo. Owacho ni Jehova higani. Okachaka kal kod ruodhi mar Babulon. Okakali. Okakal. An sama ruodhi mar Babulon nogo twe ngimana. To kano topo 2013. Januari kawane kesho mar yawo higa. To naramo ni Nyasaye. Ang'iso Jehova na kawuono. Ruodhi mar Babulon okadonjgo higa manyien. Okadonji. Jehova kadonjo gi ruodhi Babulon to waroke maweyo. Napok Nyasaye otimo ng'wono. Jehova nogolo tuo mar Babulon. Ochako golo dhier mar piny Babulon. Jehova nokelo gik maonge. Ng'ato nyalo wacho ni Nyasaye niya. Ni Jehova kipango gik mabeyo. Ruoth higani nyaka itimna. Jehova kipango gik mabeyo. Jehova richo. Chandruok. Manyakale. Higa manyokalo. Jehova kawuono. Nyasaye. Nyaka ikal koda. Jela mar Babulon. Nyasaye aweyo higani. Aweyo. To Yesu ja-Nazareth nyalo timo ng'wono. Owacho napango gik mabeyo. Kendo owacho ni gik ma udwaro. Iwinja mama, gik midwaro. Mondo Nyasaye otimni e higani. Ema owacho ni pedh piny wadwa lame simba. Kata obedo lur. Mosebedo higni gaming'a. Kawuono wadwa ketho sani. Kata obedo lur. Manyose yanyi bofundi mizigo. Wadwa ketho piny ruodhi Babulon sani. Kata koyie. Okabichuni nikech in miga kamachuno digo. Okabichuni nikech in miga kamachuno maigo kwe. Okabichuni nikech in miga kamachuno moni wothi.
nikech ruodh Babulon nyalo keto gimoro e ngimani mama ma kata kikalo tinyalo po kionge nying, kata kikalo wadwa inyalo po kionge nying, nikech ruodh Babulon no endo. Ere kaka iwinjo wadwa? Be inyalo ketho piny ruodh mar Babulon mondo iyud gik mabeyo ma Nyasaye nopango? Higa ni chandruok manye kale higa mokalo, weche manye kale higa mokalo, obed weche machal nade manye kale higa mokalo, obed weche machal nade samoro manyo yanye higa mokalo, mama kano bede yany kod dhier manye kale higa manyo kalo. Higa ni nyakine ng'uono mar Nyasaye, higa ni nyaka joga kelo mwandu, higa ni nyaka Nyasaye tim ng'uono kuom dhako kata dichuo moyie. Oyude kama osechopo, asechandora moromo, kama osechopo Nyasaye yudo nying, to kata kawuono Nyasaye nyalo chako tim ng'uono. Iwinja? Nyasaye nyalo chako tim ng'uono. Jowacho ni higa ni otieko pinyruoth mar Babulon, higni 70 oserumo kuom dhako kata dichuo moyie kuom Nyasaye. Nyalo wacho noyo kata nondiki, kata gin weche matek manondike dala. Apako Yesu simba. Wamondo miwasom, wamondo miwasom kodi. Hawinjore no lamo Nyasaye kod ng'ato. Wach manitiere fweny kari abich wang'e mondo walam kodi kod Jehova. Mumano wacho niya, abich wang'e wacho niya, bang' mano ne aneno kitabu ma jal mane obet e kom duong' noting'o e lwete ma korachwich. Ne ondik iye kod toke bende, kendo ne odine gi kido abiriyo. Eka ne aneno malaika maratego kalando wach gi duol maduong' niya, ere ng'ama owinjore ketho kidogi miel kitabuni, to onge ng'ato e polo kata piny kata e bwo pi mane nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. Erokamano. Mowacho niya, kitabuni endi nondike bodine kod kido abiriyo. To par niya, abiriyo ne nigi wach. Nowach niya, ruodh Babulon biro ti kuom higni 70. To mowacho ni kitabu be nondiki bodine kod kido adi? Abiriyo. Apak Yesu simba. Kawuono ndalo abiriyo, kawuono higni abiriyo, kawuono dweche abiriyo, kata gibed wige abiriyo, kata gibed seche abiriyo, manyoja chien okete ngimani, Ruoth oora niya, mesa miketho pinyruodhi mar Babulon. Apak Yesu simba. Ndalo abiriyo ne nigi wach. Kawuono namba abiriyo ne nigi wach. Kawuono namba abiriyo ne nigi wach. Muma wacho niya, ere ng'ato manyalo ketho kido? Ere ng'ato manyalo ketho wachni? Onge mama. Yesu kende ema notho msalaba koywak loyi. Wacho ni wuora weya nang'o? Kawuono ere dhako mawacho ni higa ni adwa Nyasaye opango koda? Ere dichuo mawacho niya, higa ni adwaro mondo Jehova okethi kido abiriyo, gibed higni abiriyo, gibed 70, gibed wige abiriyo, gibed dweche abiriyo, gibed seche abiriyo, manyo kete ngimani. Kawuono waketho e nying Yesu Janazareth. Gaga chongi piny mama, mula TV wadwa mondo walam simba. Bishop ler mar odongo, maro jatenda, era apostol bida chienga,
malo jatenda. Osiep na regore to wimo uko. Malo wod nyakach. Awinjo ka simba selor. Odwa gonyo dichuo moro. E kida abiriyo manyen go. Odwa golo ni dhako moro. E kida abiriyo manyoketi. Gaga chonge piny. Jolwenya malo. Ereba svodo bonyo. Chale swodi juma malo. Ere David Maudo rende. Ere jalo rondete. Aneno ka simba selor. Gaga chonge piny mama. Kinyalo mulo TV. Tumula lam kodi Jehova. Iwinjori Nyasaye mondo marondete. Jehova ne dhako ni. Ma piny ruodh Babulon. Nosetwe matek. Jehova ne dhako ni. Manitie kitabu. Manondikie hape. Bolor bodin matek. Gi kida abiriyo. Ane malo ratego. Ane malo Nyasaye. Lochine Jehova. Higa ni Nyasaye. Ikele gweth kama gweth onge. Higa ni Jehova. Ikele changa kuone matuo nitie. Higa ni Nyasaye. Ikele kwe kuone makwe onge. Asegro janeno gi lweti. Nyasaye chak kodgi higa ni. Gina loch kod nyalo. Japuonj mare neti. Humnas kanisa mar Holy Home. Wane loch kod nyalo. Kibedo jaka korwa. Talamo kageno bro timo. To mane happy Yesu Krudwa. Amen. Jano Malulu TV. Agon Nyasaye ro kamano. An mana wuoyo kodi. Giluongan Pastor Benedict Oganyo. Awuod Ugenya. Kamroni Ugunja. Gweng milongon Hawuoto. Owara ero Yesu Kristo. Alemi kanisa ma Holy Home Church of Christ. Moteli kod wuora malura hinya. Mano Apostle Peter Chienga. Mano wuod Kagan. E piny Homa Bay Onanda. Kilwe kod Bishop Leonard Modo Dongo. Mano wuod gima kala. Nyasaye mondo miyo gwedhu josudo malolwe. Nyasaye mondo miyo gwedh janeno. Higani nyaka waketh kido. Kata gibed kida abiriyo. Kata gibed higni 70 mane piny ruodh Babulon oketo. Nyaka waketh higani. Kaw namba manon kan igona simu. Mondo warad kodi mondo waketh piny ruodh Babulon no. Nikech rongi sano nega konji ariyo kata dek. Kaw namba ni mondo igona simu. 0711 79 50 46. Namba machielo mar Airtel 0735 43 67 66. Nyasaye majaka koru mondo miyo gwedhu umna wora Apostle Peter Chienga, Bishop Leonard Odongo, kachiel kod osiepna mathus mondo waga. Jo yalo te mag Holy Home, Charles Wod Juma Kabonyo, Evans Wod Nyakach, kachiel kod David Orende Okaya, kachiel kod Joshua. Umna minwa mano min jaote kanitiere pinyo Nanda, mano Josephine Mayo, kachiel kod Jayande Wod Nyangweso, kachiel kod Nyaimbo. Wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Umna Lavenda Migosi mano nyar chief. Wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. To moloyo umna ng'etna Josephine Manyara Sumbi, kachiel kod nyithindwa Mary Ann, Ashlen, Fidex, kachiel kod Naomi. Wane loch kawachako higani. Umna members tema kanisa mar Holy Home Madandora. Wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Jehova koloso thuolo. Wanachak warado chieng' mar tich ariyo kawagwedhore. To moloyo walamu Nyasaye higani mondo Ruoth Nyasaye oketh teko mar wasigu mar ruodh Babulon obed kida abiriyo mano din bolor matek. Wabiro ketho. Bed kod yie minwa Josephine, mano Josephine Agwa kagin Kariobangi South, kachiel gi dada Winnie, dada Mbori, dada Gladys Bitrus Obad, kachiel kod Salome. Wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Dada Vincenzi, Nyasaye nomiyo bed jaka korwa e higani. Moloyo mpango duto wawen Nyasaye, Nyasaye obed jaka korwa. Wachak warado chieng' mar tich ariyo. Shalom. Olimo ya usiepayu